Lolwe Odwadu 97.3 FM. Nitiere jomoko moherore iwinjo ka giwuotho to gimako lwetgi, giwuotho ka gimako lwetgi. Ineno ido ka dichuo gi minode kata gi girlfriend boyfriend ido ka gimako lwetgi. Shida ni ka ibodo ka jomoko ng'iyo gi ka gima gitimo tim moro marach iwinjo maka lwedo kuwuotho e chuny boma. Shida iko wapi? Nitiere shida koso onge? Kineno ka jomoko mako lwetgi jomoherore kata iwacho ni gender ni gi gender cha omako lwetgi e chuny boma giwuotho. Ang'o mi nyaka ilokri nyingi? Ang'o mi ji ng'iyogi ka gima koro gitimo tim moro marach? Aneno ka onge tabu nikech gimaka lwetgi jomoko biro neno ni maybe en PDA to ken public display of affection. To ananena ni okay, ok gidhi marach ahinya. Chieng' moro aneno ka ng'ato giso wadgi ni namusiwai achana musiai achana yano obane gi wach. Nitiere shida ka jowuotho komako lwetgi koso onge kaluwore gi in Nam Lolwe machiegni achiew bali no kacho maber ba no yombe lisuka mar paga bi oyombe wuoe ndi awuoe oro ingeni mara to onge gimarach kanyo maro ngiso era mar ji ariyo go to ka in ngama ngiyo gima ji ariyo go to ngato wuotho komako lwet lete ni no kimaga koro gino buogi gima buonga di bago de taone chuny boma kata koro gweng' jiona eni kara yere adiere. Erokamano in bende nitiere shida ka johera wuotho komako lwetgi ka ng'ato wuotho komako lwet jaherane nitie shida koso onge? Nam Lolwe ibaenda machiegni ma en Pastor Julius Nesparmiyawa machiegni jadolo iwinjo tiep ine ma winji ka onge rach ng'ama ero kata kwa wuotho kata kwa de kamoro. Yes. Nikech ndiko yie. Nikech ka an gi jaoda. Yes. An da we minwa kod wuonwa. Yes. Wapadore to wabedo ringruok adi. Achiel. Ang'o mono waherore? Nyakweru. Nyaka waherre kendo already era midwaro nikech seche moko kok itimne kamano. Onyalo yudo ng'at machielo nyalo timo. Very careful. Onge wach nyamera antie. Erokamano ahinya. Ere shida ka johera wuotho komako lwetgi e chuny boma kana kamoro moro ma giwuotho to gimako lwetgi? Shida iko wapi? Nam Lolwe machiegni Irio nadi? Ario maber. Okay, amba ario makash. Yes. Mtoto mesa mara gape Pastor Dogori machiegni jadolo. Aenda nitie gimoro ka gimoro nitie kama itime. Wango wang'en wero ok no akia. Mako lwede chuny boma ok nyis ni koro wero. Ipingo. Yes. Utemo ngiso wa gima un. Kuma sombo gike, tich mutiyo kata un jobless. Awinji. Ingeni ka ero nyasembo ma jaoda. Yes. Okocho nyaka mako lwete. Tim mabiro time ot ka. Biro ngiso na ero nyasembo jaoda. Kama ko lwete nyasembo chuny boma. Amono osechwanyre mo yanyre chuny dala ka. Joma neno aherore. Yes. To unosa gwere kod nyasembo jaoda mo yanya ka min gi kaka min go fu. Mano be nyiso era to chuna ni mondo mi at least mondo ne kiko gol wich kuto ko kita ko marika dimbode kore pingo mako lwede chuny boma ka ji wuotho we nyiso wafuo tamitime. Okay, gimak lwetgi kanye gino mi okay sitting room gi bedroom. Hey, odweche manyien.